Hallelujah. Duong' odog ni Yesu nyarombo mar Pasaka. Iluonge na mina koko kwach ma jochiende. Osiep Lazaro ja Bethania. Duong' odog ni Baba. Chieng' jamondo mae thuma osiepna. Baba we adhiali kachuongo cha biro pako osiepna ne. Ja Nazareth ng'ama chiwo ngima kendo maonge chudo rabi abiro dhialie waya. Paro ndalo manikwanya e taka donge ne niketa e lwanda Yesu imiya neno ng'wono. Kinde moko kana kwayo chiemo dongo osiepe noringa te nibiro bedo osiepna baba. Kaduko donjo in mirwaka nanga. Sama kech odonjo ne nipidho ngimana. Osiepo oringa ne nibedo osiepna. Sama dong' e mudho to ne nimenyo yora. Mano Yesu komanda. Iwinjori Nyasacho polo kod piny. Ochopo kinde weya sungi na nyuolana donge gidwa neni jatelo dak ichungi malo. Amalo gi teko mapolo osiepna ji dwa neni. Amalo Yesu ono. Nyithi kiye mokaneno chokore donge jogi dwariga. Amalo osiep chunya yo. Ng'wono michiwo donge romo ngimawa. Joma ji ojwang'o in emitimo gi dhano. Igolo ji e tak iketo chiemo gi ruodhi. Mana Yesu makora pakoni. Rabi manolima kinde moko kane naywago dayo. Jatelo hoya kaneno ywe pi wang' osiepna ruoth wuoyo koda. Baba nyisa ni ngima nitie. Pima pima weche te machandi osana biro nyaloni. Kidwaro ngima tiyudo kuome. Bedo nyithindo ma uchandorega jomoko bende manya juoke. Yesu kelo nono. Obedi mwandu jomoko manyo pile kendo gichwero remo. Amina kelo nono. Obedi rieko jomoko somoga to gi ae lwetgi nono. Amina kelo rieko. Biya biya gi gima chandino dhano biro timoni mana kikete geno gi yie. Yesu nyalo, Baba nyalo, Amina nyalo, obiro nyalo te. Kata tuoche mineno chamigo, Amina biro changoni. Nowacho norumo e Kalvari dala. Bede dhier minene ywago jomoko chaiga. Jehova nyalo dongo teko Golgotha. Nyasachwa nooro wuoyi Yesu e pinywa ka. Nochwero remo mondo otho ni ji ka wan gi. Ket geno ni wegena ajuoke, ajuoke onge ngima to Yesu kelo ngima. Osana na onge moro kendo abiro luonge ja paradiso. Yud duong' Yesu. Apaki Nyasaye matimo maber. Apaki osana yo mowaroya. Ating'i malo babana mochango ya. Apaki Yesu. Apaki lucha dhodho osana yo. Kapaki muofni neno osana yo. Kopaki tuoche chango Yesu na. Kopaki gonyo ji okumayo. Abiro gi dwondani mondo apakie. Abiro gi banyona mondo apaki baba. Abiro kawuono ni mondo amiyi duong'. Abiro sana yo. ating'i malo. Abiro kawuono ni gi oda baba. Legrand Metro Nyakwaro Yunga. Ah. Wapimni kawuono ni mamana. Mamana. Wapimni kawuono ni babana. Baba yoyo. Masiche ng'eny e piny mamwalo lima lima. Tuoche ng'eny e piny mamwalo lima lima. Tembo duro matemowa lima lima. Masiche ng'eny mabiro lima lima. Kuom Yesu nitiere duto mimanyo. Ka Yesu nitiere duto mimanyogo. Kiluongo ye to biro miyi mama yo. Kiluongo ye to biro miyi babana. Aluongo Yesu kawuono ni apako nyinge. Aluongo sana kawuono ni oloko ngimana. Aluongo simba nyithiwa duto kawuono dende. Aluonge yarwake ngimana. Mama Margaret bende oyie wapako nyinge. Jaduong' Jakim bende oyiega wadendo nyinge. Rose people pako sana timo maber. Klari klari bende pakiga itimo maber. Hosana ichielo wadong' wapaki. Ng'at manigi duonge bi wapak Yesu. Koro kia wadwa pako Yesu manwaro. Yesu karinga manade jochiende kowinjo to ringa ringa. Baba karinga manade jochiende koneni to winjo maluor. Amina karinga manade Musa koneni to bungo ema wang'. Nene gwedho ngimana osiepe duto penjo ajuoga malimo. Nene reso ngimana nono mokachuli. Nene onge kata soya mana mi babana. Baba ting'i malo, ating'i malo. Yes agoni ndumana, agoni banjo. Ine ngimana babana. Ine resruok na baba yoyo. Onge moro machalo kodi. Apimi gi ng'a baba yo. Babi kala pima babana. Ono mitime ngimana mako dhoga. Baba ber mimiya tamapimo. Ine michulo nengo na giremo. An amiya ng'owa, amiya ng'owa. Ngimana ireso, amiya ng'owa baba yo. Baba na da paradiso yo. Kamudho imore boda dendo nyingi. Kata ng'omo timore ngimana. Wamako Yesu kawating'e malo. Make, make nende. Mak Yesu, make nende. Amake, amake nende. Make, make nende. Make, make, make nende. Mak Yesu, make nende. Kik ineg mach gi petrol. Gino nyalo wang'i malich miwuoro. Anamalo Yesu, anamalo baba, anamalo Yesu ki anamalo.